Machiegni chenro mar kagi kacha nyinga Lydia Okeyo. Jotelo leo pogore koro koko mar kwedo kang' mamalo mano tulo masondu makoro dhia sasa kagiwacho ni ochopo kama koro jatend piny Kenya William Ruto nyaka mopek mar wach maneno ni kwe mochwere okele kind jodak mawuok e tong' Kericho kod Kisumu. Magi nongiwache seche mane gilimo kar chiwo thieth manyabondo maneno kendo kuyo gi jogo manyo wita nyuola gi kod jogegi. Noyudo hinyruoge mopogore tulo manomuoche tong'no tieno ma piny norugodo nyoro kagimedo ni okang' ma okawo mapiyo winjo kawo mapiyo to kar mana yore chiwo thieth ne oganda bende koro winjo yode mapiyo. Waneno nyathi ma sikul mobedo injured to ma causes gimiluongo ni fear. Wan gi hospital mar Wasondu ma health workers ok nyal dhi hospital sani. Gotieno ginego lights to gine hospital. Ok ginyal tiyo. To mano is a problem for us, a health sector. Koro first I congratulate health workers tich mane gisetimo. These people they have saved. Sani gise admit ji abich, ji ang'wen otimo obedo referred RAMOGI referral hospital to gin gi mortuary 4 people, gin gi ji ang'wen motho mokel kumosetho to ariyo moko otho hospital ka. Koro health workers, we are with you, we stand by you. Beduru gi kwe, we stand for peace and we appeal for both sides. Karuto biro Kisumo. Gima nyaka bede mesane mokuongo ni boundary masondo otieko wachne nade. Maromo jopuonj 592 dhial kod osimbo mopogore kuom tich maber magisetimo kuom thuolo mar higa achiel. Nyasi ma duol mandiko jopuonje pacho kana obago e boma Nairobi ma dhialo odiochieng' japuonj. Gikoni gi kore mar siro jopuonj kendo dhi nyime kotiyo kanyakla gi riwruoge mag jopuonj. Makata kamano koni tich biro tiyore mana maber ka duolno rito fuku mar jopuonj. Wow, this is good. Thank you. Fantastic. Bear with us as we request the sound, please. Thank you. Who have come to officiate in this function for a time such as this, for today and for the future. This is indeed an important occasion for the Commission as it provides an opportunity to appreciate and celebrate the contributions of teachers to education and their role in the greater development of learners and the transformation of the society. Happy World Teachers' Day to all Kenyan teachers. Teachers we need on this particular day must be strategic. I always want to be a teacher. Teachers we need must be well motivated. The Commission, you must pay as well. Corporate power. We appreciate all partners for giving us support, for celebrating us. Wakwayo ne jopuonj odiochieng' maber ka bende wapuoyo kuom tije maber magisebedo ka gitime skunde mathurika. Riwruog pinje wagunda man European Union olando chiwo omenda maromo euro milion 430 mar jiwo tudo skunde mapacho ka kod mbui. Koyango chenro ma kamae skund primar ma Kilimani boma Nairobi, chenro no biro tudo skunde 1,000 gi mbui mabiro konyo jopuonjre maloyo 300 e pacho ka. Jangoro mongere migawo mar somo Belio Kipsang obedo ni chenro mar keto mbui biro tim nyaka kuonde tiegruok mag Tibet. Okay. I sit. Okay. So it's okay. Maybe I would like to ask. We are investing over 430 million euros in digital connectivity as well as skills and governance in Kenya. And we have indeed 3 priorities in this digital economic package. And the first one is precisely connectivity. So we need to invest in infrastructure. And this is what we are doing, for instance, here at this primary school. The government is in the process of connecting learning and training institutions to internet through the Kenya Digital Economy Acceleration Program, which is run by my colleague, the PS for ICT and Digital Economy.
Riwruok mar Haki Afrika makeyo ratich oganda e pacho ka dwaro mondo piny owacho oluw chik mar yudo yie kowuok e od bura mar Orobila 1000 ma pacho ka e kedo kod nyayo kwe e piny Haiti. Jatelo maduong' mar riwruogno Hassan Khalid nolero ni obila ma pacho ka pok otimnegi ikruok makare mar rakore kod jomaunde pinyno ka bende omenda moket ne chenrono ok oromo. Jatelo maduong' mar riwruok mar SEFAM Gail Castor yango ni en kod luoro ni obila ma pacho ka kidek wito ngimagi kotenore kod gige lweny ma jonjore gotiyogo. But if there's any question, the government of Kenya must make this legal according to our own rules. So in the next few days, we expect that they will apply the constitution, they will seek approval of parliament, and follow the laws of the land. Kenya is a sovereign country. We don't get dictates from the UN that are then applied directly. So even if there is a resolution that has been passed by the Security Council, in applying that resolution, we must abide by the Constitution of Kenya and we must follow our laws. The Haitian problem requires a Haitian solution, and that Kenyan and the international community should support the Haitian people to find lasting solutions to their problem. Ensuring that an equal amount of funding is allocated to empowering local communities in Haiti to effectively address human rights and social justice issues as dedicated to deploying the police. Further, to demanding an armed embargo on Haiti, we call on the international community to ensure that they investigate and captures all those instigating violence in Haiti and hence fueling the crisis in the country. Atamalo prabich gabirio mag chwe county ma Nairobi osero ratich gi yor lony manyasa ne kipimo kod jowadgi mamine mochung'e atamalo prabich gachiel e thuolo mar higa achiel mokalo. Man kaluwore kod nonro motim kod riwruok ma ok mar piny owacho mar The National Center for Reproductive Health, riwruok kod county ma Nairobi gi jokanyo mamoko. Nono ni bende yango ni lwenje mag kit chwech pod ogo tache pacho kaka to bedo ni chenro mathoth oseketi matemo gayo lwenje makamago. Jokanyo mopogro singo mar medo tiego ganda kendo medo jiwo kedo chenro makare mag kedo gi lwenje mag kit chwech. Violence is a new area. We need to see how can we then make sure that that space, the private space, the individuals are protected. I think there are a lot of policies in the country which can be invoked. But one of the questions which was asked is that if you look at violence in the homes, that there is violence in the homes, there is violence in the public, there is violence at workplace. Those are forms of violence. But workplace, many times you have workplace policies on violence, but what policies cover public violence? Kodhi mago mag siasa ikruok dhi nyime motelo ne limbe jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Migori chieng' Jumapil mar jumani. Okinyi ma kawuono jaod bura ma Oriri Mark Nyamita mano obedo kod romo kod County Commissioner David Gitonga wacho ni jatend piny Kenya dhi limo gwenge mag Uriri kod Kuria chieng' Jumapil. Gitonga yango ne ginyuando tend kaunti ya Migori e biro jatend piny Kenya kowacho ni okinyi ma kawuono nobedo kod romo gi jalup gavana wa Migori Joseph Mairi. We were to have a meeting with the governor and he was a bit late. In fact, we had them here in my office by 8. And we've agreed with them, whatever we'll discuss with him, and they will also follow up with him. We're working together as a team. We are ready. We've made necessary security arrangement. And we're requesting the people to come, welcome the president, and we have a successful event. We do hope that all the leaders, both from the county government and my colleague members of parliament and all leaders from this region are going to come out to help us welcome the president. So I don't foresee an issue because there's nothing really people are fighting about. It's about development and we welcome the president. Governor ma County ma Mombasa Abdul Somad Sharif Nasiro konigi medo go kange sekta mathieth
Maneno ni jotuo mani kaunti no yudo yath kaachiel kod thieth mowinjore. Maen bang' bad migao mochung' ne keyo yedhe pacho ka KEMSA chwalo yedhe maromo shillings milion 7 mago mageto ute thieth mag piny owacho e kaunti no ma Mombasa. Koloso gi jofwamb weche bang' yudo yedhego, gavana siro kone gigeto yudo yedhe mamoko kwan romo milion 60 koya kuom KEMSA mar bero chenro mag thieth. Jatend migao mar thieth e kaunti no Swaba Ahmed kone gin kod geno ni chiegni dhano 80,000 mosendikore chenro mag okumba mar thieth mar NHIF biro yudo resruok kaluwore gi yedhego. Around 7-2. Do we have any cases? Well, after that we are done. No. We have paid our medical suppliers, we have paid the NHIF, so now ours is just to pray that people don't get sick. But if they do get sick, at least we have what needs to be done. Hizi za kwanza ni milioni takriban 7 na nyingine za wiki ijayo zitakuwa ni milioni 46. Kwa hivyo dawa ambazo kwamba zinaingia katika facilities zetu itakuwa ni milioni 50 na karibu milioni 60. Sasa hii tu mgonjwa ambaye amekuwa registered na NHIF anaweza pata service right now. The ones who have been registered can access service. In fact, all the 16,000 principal members can access service if they visit any of our facilities. So as His Excellency has said, we expect at least additional more trucks in the next 2 weeks from KEMSA, where His Excellency will flag them off to facilitate equipping our facilities with more commodities.